Chenro mar pur pamba e kaunti ma Homabay oyudo mijing'o bang' piny owacho chako chenro mar pogo ne jopur pamba mar 10,733 kodhi mag pamba kaka achiel kuom yore mag ting'o malo kit pur mar pamba e alworano. Koth pambago maromo tan 48 owuok e piny owacho mamalo, piny owacho mar kaunti no kod kambi mar Rift Valley Product Limited. Jagoro mong'ere migawo ma ochung' ne riwruoge mag saga e pacho ka Patrick Kilemi kod jalup gavana ma Homabay Yugi Magwanga notelo chenro mar pogo koth pamba e store mar pamba mantie Magari e Homabay town e kaunti ma Homabay. That is what some of the governor Homabay County. Mambo ya cotton, Homabay is iko top of the list. 2024-2025 financial year, mimi niliweka proposal, nikasema nataka kuweka jina la Homabay. It is my prayer, and again continue working with the governor and the deputy governor to push so that we get an initial allocation ya jina hapa Homabay ya kuserve the counties of Migori, pia watu wa neighboring counties wa ya Kisii. I was surprised to learn that some people never planted the same seeds. Some kept some cages, some also sold whatever they were given. We are not going to give them out until we have the cotton distribution committee that will ensure you have a farm where you are going to plant those seeds. Akwayo farmers, please, wadoguru bat wa prepare our lands mondo bi wakom pamba. Pamba ni emadi konyo school fee. Donguna kaka pinyo ridore. Economy raksani sawa sawa.